Jotelo mawuok e kaunti ma Murang'a okwedo tim moro mobila nche nomaki e tipo mar video kachielo gi magina rawera moro mane uso abuog rombe e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo mar manyo ratiro ne japuonj Albert Ojwang manche notho e lwet obila. Jotelogo koro dwaro ni obilago mondo okawnegi ondamo mager mar chik mondo mi obed kaka puonj ne obila mamoko matiyo mobalo gi chike. Our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? Jana tuliona ile kitendo ilitendeka pale Nairobi. It is very unfortunate that young man Boniface Kariuki ni wa hapa Murang'a County. We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi. Hata huyu mtu anaweza onekana ni mtu ambaye anataka kuharibia serikali katika hali ile ya kazi yenye inafanyika kwa serikali. Lakini kwa hivyo tunaomba, serikali imepata jina baya sana kuanzia kitendo ambacho kilifanyika cha Ojwang, hii imefanyika jana ya Kariuki. You must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country, lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago, kwenda nyumbani.